king'iyo agenda ni duol ma wuoyo kuom gik ma ji dwaro ema koro ng'eny ahinya ma mikoro ji pachgi nyalo lal maonge ng'ama ong'e ni agenda en ang'o, koso gima giwacho emok beth ma saso it ng'ato. Nikech ndalo cha ng'eni nitie ji kane wuoyo mana kaka iwacho, ji kane wuoyo to iwinjo. Sani joma wuoyo gi ema ng'eny ahinya momiyo koro agenda lale e ji ka, koso gima giwacho ema onge. En weche ariyogo. Achiel, joma nigi luor ma Jokenya oluoro man gi chia mar kedo ne piny onge. Kata rang na United Opposition kata rang gine onge. Kenya ni duk kor joma nyalo winjo ang'owa duondgi ma king'iyo ling'any mare tiwacho ni ng'ane to osebedo ka kedo ne gini nyaka nene kindoko bar. Nikech joma ni sani kawuono ng'ani wacho gini kinyo wacho gini kawuono wacho gini ka thanythany. Josiasa makaa koro thanythany. Ok giwach weche matucho ji. Iwinjo? Takwede bende koro ng'eny. Nikech kiwinjo ka ng'ato wacho ni ni ma anta mako got. Anta mako kia area ni amako area ni. Koro kiwuoyo n'oganda ni ji noringo Kenya. Ochalo kaka higa 2017. Ji noringo Kenya. Dong ni neno map moro mane nitie ma ji oliro Kenya. Jomoko ni Central Republic to jomoko ni nang'owa. Ng'ato poge kien. Nwan gi bura moro magoro mabno. Jo sirikal nodwa nega. Nisen to jo Kenya useringo. Nikech jomoko ni People's Republic, jomoko ni Central Republic. Nwachoko bura mag jofwambo 100. To nachiwo presentation jogo dwa nega jo sirikal no choko bura. Iwinjo? Kae to the next thing en ya jowa makoro matindo manyocho icho wachni mar pingo sirikal. Negi biro ga agenda ma ji no winjo mar weche mag finance bill. Iwinjo? Ngima matek. Ngima matek jo Azimio no wacho bang elections. Inyalo paro kinde ng'anyo mar sufria. Mane giwacho en gima nomako jo Kenya kama. Koro jo Jenzi bo chako duogo kawe. Ting'e gima kendo nochako ketho wachno. Nikech joma koro make kaka jo Jenzi dwa wacho ni manyichi wacho cha ok ber. Ni maru ni makoro ber. Mochopo kama koro giwacho ni wan mwakeda ahinya ni koro ji 62 aparo ntiere figures gi aipo wacho gi kod joma moko. To higa makocha jokedne ratiro mang'eny imlu kod joma moko noyudo owacho ni ji 75 kata mokalo nohinyore. Koro jomoko wacho ni macha ne berie marwa ni ang'owa. Koro magio e ndere. Iwinjo? Koro sama gio e ndere no to maa miyo jomoko koro akwede chako wuok ni mai makoro uneno ni uo e ndere to machielo cha donge en the same thing ngima tek. Ok mane mwawacho. Kata mna finance bill miwacho ni. An kawacho ni ochakre jomoko no wacho ni to ok ikonywa loko gini e dholuo. Ke dholuo bina ng'e mana maber. Akonyo jomoko wacho ni ginane finance bill ni dholuo en kama. Kakori chako nyisogi ni wadhi uru mbele to gi yo moro moriere ni inikia in kore un joma chon. Okori wegi. Dora kwede be chakore. Akwede. Okar ung'e malowa. Ting'e ni gero piny kata mna gimwa wacho ni revolutions kata progressive changes gin progressive kamano. To kendo ogerore oluore wi nyawadgi. Ok onyal wuoge ni puso to wuok kode nitiere joma nochake kacha. Penj gen to uto notimo nade. Kiwacho ne joma ogede wach masani gibro nyisi ni unutime yo mopogore sani wan koro digital ang'o gire nitie kaka netim minyalo somo kuom joka. Nikech